achiel kende bang' ka yudhe nyocho ng'anyo kan tije waonge go, wan gi chandruok, sirikal ok winjwa, Nyota be koro biro ka. Nyota ini winje nang'o? En dibende Nyota moma owuoyo kaka Fred wache no koso. Ang'eyo ne sani thothne chenro ma William Ruto timo gin mago ma bende kopogore kod loko ngima oganda, to gin mago bende geto neno ni yiero mare obiro chopo kare, nikech ng'ene duol manyien ochako dhi onyiedhore ma bende ne onge ji noko geno ahinya kane idonje yiero mokalo. En duol mar rawere ma waneno gima ne ochopo kama ne ochopo ma giko ne ng'anyo mapek mane okelo achiel kuom paro matiyo joganda nitiere godo mar ni duol inyalo winji. Taparo ni mana kosebedo kowache kinde mokalo kapod ok awuoye weche motenore kod ng'ikruok manitie to kod ywak manitie, en ni chenro moro amora ma sirikal ochako manyalo kelo lokruok e ngima oganda kata nyalo kelo lokruok e ngima ng'ata ng'ata, owinjore bed ni imake gi lwedo ariyo, nikech kata jatelo no mantiere sani ka kiny owuok to ok onyal ting'o chenro cha ochako ringo dog godo turgi. En chenro ma kosechaki to osechaki odhi nyime. Kuom ranyisi sani kaponi kech wan gi wuod 1450 e pacho ka, iwacho ni Nyota owinjore bed ni kawo rawere ma kwan gi romo 70 e wuod ka wuod. Ka bire wuodwa maro mar Kabondo West kuom ranyisi, wantie kod rawere 70 ma okaw kana ma odier ma owinjore bed ni yudo asir mar omenda ma ok juoge nyinyo miluongo ni grant mar 50,000 moro ka moro. Ang'eyo ni wadhi lose wach mar lwasi mar ohala, gima 50,000 nyalo timo kata ok nyal timo. To kapo ni 50,000 nochopo ni rawera nitiere kod lek maber mar ohala, kata samoro yawo nyosi ne moro moliede, to lokruok ma pesa ni dhi kelo e ngima rawera ni to kod jomotene, nyathine moro, owadgi moro, nyamin gi moro, jomondiki tich ji 2-3 moko ma samoro kata mojaritne moro mondiko kanyo chukdar. Lokruok ma 50,000 ni nyalo kelo e ngima ji 3-4 duong'. To kata ka kiny William Ruto koro wuok e telo ni koro onge, to ng'ani ok biloro ohande ni nikech William Ruto koro wuok e telo. Ohanda ni dhi dong' mana kongirore, kendo dhi samoro dhi mana medo yore mage kokalo kuom yuto kata ohala mosebedo koyudo. Koro mokwongo en ni gima ber kobiro kata gimoro amora makelo ber ne oganda kobiro timake gi lwedo ariyo, nikech gikone kata kiwe siasa tenge to jo siasa gi ok ban gigi dhi godo. Ng'ama wiye rache ma samoro nyalo bano to be koro kochopo kama koro bane to kendo koro ichomo mana kode chik, idhi donjo ne mane okalo kiepi ma emi chak iloye mana gi bura. Koro mokwongo en ni gima ber kobiro tikwongi make. Wadok e wach ma Fred otemo kelo mar nyiso jopiny kata keto ne jopiny ler ni to gini en nang'o, to ang'o migeto kode, tigeto kode gi joma chalo nade, nikech ing'eni king'iyo ok ji tema nyalo bedo gi nyalo mar timo ohala. Ohala nitiere joma ok nyal timo, nitie mang'ama en onyalo mana bedo e tij andika ma ondike, otiye to chiewo to dhi e tich to chako duogo. Nitie ng'ama bende en tich monyalo tiyo en ana tije ma itiyo gi lwedogi, mas kendo kanyo berie mogik kendo kanyo moyute, ma samoro ka ikawo pesa mar ohala mikete lwete to nyalo chame kata gi ndalo 2 ma ohala no kendo bok bi bedo. Koro pod nitiere ting' ahinya momiyo jomoko ne penjore ni to ang'o momiyo iriko chenro no. Irike kamano nang'o? Owinjore bed ni time e kidienje, to mak mana sirikal bende biro ng'isi ni gini kama oyudore no emitime nikech nitie ng'ama owuok oko ma koro siro chenro ni ma koro en bengi mar piny ngima mar World Bank. Koro ting' nitiere mar sirikal mondo mi ne ni ochiw tiegruok makare. Ne kinde mane wantiere kod nyasi mar Mama Ruth dala kucho, na neno kachiel kuom gima ne jokanyo lose jodito manitiere kacha mag sirikal, jongao assistant chief Mama Nelly Mugane owuoye ka wacho ni temo ng'iso jopiny manitiere choko nyasi makamacha ni kata obedo ni wan e nyasi mar 10 kama, to kik wiwa wil ni kuond gima bende wayude kaka ji ochokore monyalo ng'isogi ni wantie kod chenro mar Nyota ni geto gima kama owinjore bed ni itimo gima kama ma ok itim ma itimo. Koro en ting' ma pod nitiere tachiel kuom yore ma sirikal nyalo chopo kare, nikech joma igeto e gigi thothgi gin joma yudore e yo manyasani mag lony mag tudruok gi. Nyaka sirikal tudre kodgi e yo makare ma ginyalo ng'eyo godo ni mondo mi ibed kod nyalo
mar donjo e list ni nyaka ibed ni chopo gima kama gi gima kama gima kama. Nyota dwaro kinde jo higni 18 nyaka 29. To ka joma nitiere kod ng'ol kata joma nitiere kod midhiero mag ng'ol mopogore opogore inyalo yie ywak mari ka ija higa ma ok okadho 35. Koro magi gin gik ma nyaka jopiny ng'e. Kech samoro ng'ato kiny ne chop kacha ni samoro antiere kod midhiero mar ng'ol moro tanje gi 36 iloro na oko nang'o. Koro mago gin gik ma nyaka bedi. Koro kosekete moseng'eni chiken magi to mano bedie kanyo. Ywak na winjo ka Omboko Milema ma jaod bura Mai Muhaya golo ywak ni owe jood bura tenge moko kuomgi to mi teko ne jogoro mag migepe mag sirikal kod jodito moko mag sirikal kod kweth moko mag siasa emochomore gi wach matir. Koro gineno ni mibadhi nyalo bedie chenro mar loso listi mar jogo ma imiyo sir. To koro kanyo no kelo na paro moro manitiere siasa bende ma koro tudore kod chenro mar nyota ni. Jatend piny na dieri ma joma fuambo kendo nono weche ong'eyo ni achiel kuom gimomiyo timo gini en mondo mi siasa mare mabiro bed makare. Makmane kanyo to wasetieko tenge kanyo ni kato bed mani konye kisiasa to en gima kadhi chopo e jopiny ma mibadhi ok obedie to dhi kelo lokruok ne jopiny. Nikech obro wacho ni bedo na e ofis ni nomiya wuoyo gi World Bank mokelo konyruok makama mar konyo e yoregi. Nikech ng'eni mag gin joma bende duondgi nyaka dhi winji e siasa mabiro. Kech winjo kata ka IBC wacho ni kata mana ndikruok ma ji timo sani mar ombulu ni ka igeto ji 6.3 manyien e register kata malo 70 mar jogo 75 mar jogo winjo bed ni gin joma hikgi okalo 30 mago joma tindo masani nigo pande to pod ok ondikore. Koro nyisi ni ma en ng'ama dhi bedo gi duol e ombulu mabiro. Koro ng'ani emigeto ni to jo siasa ba winjo ka kendo kero tiandgi nikech gimbe magi dwani mondo giti godo mana kapo ni en jaod bura mara kar chung'od bura mari to ka ang' obiro wacho ni kata mana chenro mar nyota ka na wuoyo gi jatend piny kendo mo omiyo uji 70. Koro ng'eni jo siasa bende ng'iyo ni koro ma en yo mabende ginyalo bedo kod tudruok gi jopiny e yo mayot. Nikech ng'eni ka en e ward yot mondo wach kata mana wuor ng'ane kata nyar ng'ane maka ng'ane cha dong' en e buo chenro mar nyota ni dong' ng'eni gini kawo ma ji 70 kende to ji ne ng'eny mano gine dong' ago mana simu malo dong' echo dong' nyathi uche sani echo oyawo gino oyawo kar chielo bajia dong' ochiele. Koro magi gin gik ma jo siasa bende ng'iyo ni ginyalo tiyo godo mar mondo mi gilos siasa ma. Koro omiyo nyaka to wang'iye matut ahinya to joma koro nitiere kod ting' mar puonjo ji ni kik wang'iye ni jasiasa moro mobiro uso ni gini sirikal mamale okele kokalo kuom emasire kokalo kuom chenro mar kata sir mar omenda mawuok ka World Bank mar $5 billion no. Koro temo ng'isa ni nitiere joma nyalo kawo gini yudho dhi godo ringo godo e weche mag siasa. To ka bende nyisi ni kato bedo ni kwawe wach mar josiasa tenge mibadhi kidek bedie gini maduong' ma samoro biro mana fwenyo bang'e mana ka noneno mibadhi ka NYS ne okel chenro mag magiko ne milionde modhawo ne olal manyaka sani pod ok londachi kendo moyude yo makare. Kendo joma ne itudo kod chenro makamago tinde gine jodito mag sirikal kendo tinde gine joma otelo ne kata counties mamoko kaka governors kod mamoko bende. Tinyalo paro ni mana kaka mano no obedo cha ne en chenro maka no biro to ne en mana mar konyo rawere kendo ne orwake gi lwedo ariyo. Rawere no mor ni koro magi mochopo ne nikech gikone gidhi yudo konyruok to milion modhawo malaro mana bilion no chomo e ofuke ji manok. Koro kata mana ka kidek yudo ni kata mana listi mar jogo ma idhi gol inyalo bedo ni nitiere akumu moro kata owino moro kata piyo moro manitie listi mar ward maru to en ok ojakara mana ward no. Koro magi gin gik ma nyaka sirikal neno matut. Ojanja ng'eny e Kenya kaka timo gi pesa jodongo cha. Kaka timo gi pesa jodongo cha. Kech koro ing'iyo sani bende ni kech sirikal wacho ni nyaka ibed ni nitiere kod dwaro makende mar mondo min mamiyo omenda ni. Kech an koro sani kawuok ka wacho ni ne ika pod tin ne 29. An kana ma 28 moro. Tawuok adhi achiko lweta da tiyo gi yore manyalo tiyo godo mag nyalo mantiere go. To kawa to soya e list to mi 50,000 no. Ing'eyo ni ahinyo ng'ama chielo mane owinjore bed ni yudo omenda no e wardwa to ok oyude. Nikech an ting'eni ok awach ni an godo ahinya to kapar ni owinjore bed ni sirikal wacho no sira mondo mi achak ohala ma 50,000 sani. Manyiso ni koro atiyo kod nyalo mantiere godo mar chopo e ng'ane ka ng'ane manyalo go simu ne ng'ama kama mar nyalo go simu ne ng'ama kama ne apis ma kama tikawo 50,000 imiya
tiweyo ouma moro mano winjore bed ni yudo 50,000 award cha ma en samoro 50,000 na mana dhi loko ngimane e thuolo no kaka timore ga puoch mar basari cha. Koro mano achiel kuom gima nyaka sirikal nen to koro kendo kata mana gikone kidok e siasa kama to kae ma bende mirima biro bedo ni wacho ni nikelo nyota to wan nyota no kokonyo wane nikech jima moko none mano yude. Koro kanyo bende nyaka jinen matut joma bende nitiere kod tinga ka jokanyo joma mi telo weche mag siro chendo makama nyaka to ngima tut ni list migole nie ngani ben ngamo nge kor gwenka to bende entiere kod dwaro makende no winjore bed ni miye sir mar omenda makara gikone to bende entiere kod nyalo mar timo hala kech samoro ngato dwaro ma entiere godo kinde no en mano mirese weche mag thieth samoro nen ngama no osedhi ma midekre kata midhiero mag rem mar nok mar ofukoni no miyo donjo kata mane yedhe mamero ji donjo kata mane kongo nyasore gini gik makamago koro samoro en ngama okikawo 50,000 mikwongo iso e lwete mokwongo ikwongo imiye konyruok mar korka weche mag thieth milok pache mofweny ni karen bende nitiere kaka onyalo dongore kapono kawo penda moro okete lwete koro gikone kech ang'eyo ni gini kochake to samoro ok obirumo ka gikone samoro nyalo bedo kata gi tielo mar ariyo